Komachielo en jatend migawo ma ochung'ne weche mag arita ma iye pacho ka Kipchumba Onesmus Murkomen ojiwo jonjore ma osebedo ka chwalo timbe mag njore e gwenge mag kaunti ma Elgeyo Marakwet mondo mi ka giyie to giwere kod timbe ma kamago kendo gidhi giterre kigin e tesend obila moro amora machiegni kodgi. Murkomen bende ne onyiso jonyuol ma nyithindegi osedonjo e timbe mag njore e gwenge ma kono mondo mi ka oyie to owuo gi jonyuol owuo gi nyithindogo mondo githegre kod timbe mag njore. Owacho ni pone ginyalo timo mano to singo mar biro neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza omiyo jonjorego tich kendo mamoko manyalo biro bedo kod riyo mar somo bende koro ibiro rwaki e kuonde tiegruok mag tije mag lwedo mondo mi koro duok chien weche mag timbe mag njore mosebedo ka nyayo weche mag wethweth mag arita e gwenge ma kono. Ne olero ni nyaka gie sani to chal ka gima kwe nitiere e gwengego kama owacho ni apisa mag obila Obedo akicha mar neno ni onge ng'ato ang'ata manyalo timo tim moro bende nyalo chocho kwe ma sani koro sirikal kokalo e bad migawo mar arita osebedo ka rakore godo mondo mi kwe obed e gwenge ma kono. Kae komachielo jatend migawo ma ochung'ne weche mag ohala kaachiel kod dongruok mag kembe pacho ka mano Lee Kinyanjui bende koro onyiso jogo mantie kod lony e weche mag lony manyasani mondo mi ka oyie to odwar yo ma ginyalo keto godo weche ma otenore kod lony manyasani mondo mi giket weche ma kamago e ngima ojende mondo mi koro duok chien wechego eko mag timbe mag njore ma iwacho ni sani osebedo ka timore. Kinyanjui wacho ni thoth ojende ma pacho ka tiyo marach kod weche mag mbui e chwalo timbe moko ma ok kare. Gino bende owacho ni ok onego bed ni timore kata matin. Olero ni sirikal kokalo e bad migawo mar weche mag ohala kaachiel kod dongruok mag kembe kaachiel kod bad migawo mar weche mag arita onego bed ni koro tiyo e twech achiel mondo mi koro giduok chien weche mag tiyo marach gi mbui ma osebed ka ichwalo kod ojende ma thurka ahinya ma bende owacho ni gin Gen Z kolero ni magi moko kuom yore mag tudruok ma Gen Z go ne otiyo godo motelo ne bago ng'anyo mar motelo ne bago ng'anyo mane ikwedo godo paro mar chik mar omenda kata finance bill ma higa 2024. Ng'anyono ma mano kelo tho mag oganda mathoth kaachiel kod kethruok mag mwandu. E wi mano koro dwaro nitie mondo mi sirikal odwar yo ma inyalo thir godo wach mar tiyo marach gi mbui. Ma en koluwore kod jatend migawo mochung'ne weche mag mochung'ne weche mag ohala kaachiel kod dongruok mag kembe e pacho ka.